Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jaod bura ma kaunti ma Nandi Cynthia Muge oseyo mokalo moko kuom jotelo mantiere laima mbele e golo paro wi medo kinde mag telo ne jatend piny kowuok higni 5 nyaka higni 7. Kanoloso e nyasi mar ringo dichieng' riwruok mar mine mong'ere kaka Rural Women Day e gwenge ma Kaptel, Muge nowacho ni jok matayo paro makamano tich otamo kendo ber mondo jopiny bende omi thuolo mar golo pachgi e wi wachno. Omedo ni chik mar katiba moyie gi yiero ma jatend piny bende ipango timne lokruok mondo mi omed higni ma ker tieko e apisi kowuok higni 5 nyaka higni 7. Sasa na tumeona notice ya kwamba kuna proposal ya kuincrease term limit ya president to 7 years. Hapa kwa ground mambo ni tofauti. Kina mama na wananchi wa hapa Kaptel wamesema miaka ni 5. Ukimaliza yako 5 tutakuja tuone report card ambayo umeleta. Kama ulipita mtihani kufanya kazi tunakupa 5 tena. Kama ulianguka mtihani, mambo ya kujificha nyuma ya 7 years term limit wamekataa katakata. Wamesema ya kwamba miaka ni 5 tukisonga. Na hiyo mambo ingine tuweze kutumia wakati na nguvu kuweza kufanya kazi. For all the proponents of extension of the term limit, we want to tell them that they are defeated. The people of Kenya, the people of Nandi, the people of Kaptel want the development. They don't care about